Especially a kom mar MCA. Ok en kom mayot ahinya mar mondo ng'ato oti kata mondo obed gi saving. Yani en kom seche moko ji paro ni nitie pesa moro mang'eny ahinya e kom mar MCA. Nitie jomoko mawacho ga kata ni uchamo pesa mang'eny moloyo wabunge, to mano ok en adier. Nikech kom mar MCA kom matin kabisa moloyo kom moro amora. Bas mar ariyo, demand mar kom mar MCA ng'eny moloyo mar jatelo moro amora. Nikech wan e grassroots. Wan ema wan kacha gi japiny mago kura cha. Wan ema wan e ground. Koro gimoro amora ma japiny nyalo bedo ni en godo e chunye. Ine mineni. Ochiemi godo tir. Koro seche moko awacho ma en kech asetimo. Ta ang'e ni MCAs moko timo mano kata sani. Nitie seche ma ng'ati moro obiro ni en gi shida ma adier kineno en gi shida. To in iwuon ionge kata siling. Iyudo ke iholo ne pesa mondo ikonye godo nikech uhusiano ma in godo kode. So mano mono ji mang'eny bedo gi gimoro kaka savings. Unless en gimoro ma wuok e msachi ma wuok kapok iyudo pesa chande. Mano nitie kaka inyalo konyori bang' wuok e siasa. But kaponi iwacho ni an ang'e ni adhi duogo to gimoro otimore ok iduogo. Mane kaka iyudo ka ng'ato koro nyalo bedo ni oonge namna. Nikech noseng'iyo gi pesa moro to koro sani pesa no oonge. And ing'e ni ji bende nitie seche moko ma ji pod wigi ok owil ni ne in mheshimiwa. Pod giboromo kodi to giwacho mana ni mheshimiwa ng'iewna. Nyingno siko. Koro enena ni nyaka ipangri, but sani endi ji mang'eny aneno ka nitie ga pesa moro ma ing'ado madong' kaka savings nikech mondo gikony gimiya wacho nendo. Nikech bende ok en gima ber kineno ka ng'ato ne en jatelo mbele kae to gimoro timore to basi yudo ka koro oonge gi gimoro amora. Ok en ga gima ber, ok en gir bende iyudo ka en gir wich kuot nikech koro nitie bende kaka ji ng'iye moro mapogore. Iwacho mana ni macha norume ground. Gi pes kate. Nikech mano kit dhano. Be ok di chan nikech mano